FC Leopards gola achiel kuom nono e tuk adhula lig maduong' e pacho kae. Tugo mano bagi alap manyayo. Loch mar Kogalo terogi nyaka points 61 e wi mesa mar ligno ka koro Kogalo omedo yawo fuok e kindgi kod Leopards manie thuolo mar ariyo gi points 55. Kamachielo nyakora Mgajwang' riwruok matayo tuke mag adhula e piny mangima FIFA ogolo pachgi e ywaruok madhi nyime e kind jokanyo mag riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF kod jatend riwruogno Hussein Mohamed ginyiso jokanyo go ni mondo mi ochiw ranyisi makare masiro paro manyocha jokanyo go golo mar chunge tich jakomb riwruogno. Kaluwore kod oboke manoor ne jokanyo mag FKF kowuok FIFA, riwruok mar FIFA wacho ni gi ng'iyo machiegni kod riwruok matayo tuke mag adhula e Africa CAF neno ni giluwo matut weche makelo ywaruok e riwruok mar FKF kendo gimeno ni gidhi temo yudo adieri mar wach kaka en ma dhi konyo FIFA ng'eyo ka bende jokanyo mag FKF noluwo chik e luongo bura manotelo ne paro mane ging'ado mar wito ko jakom FKF Hussein Mohamed.